Doma Nairobi oyudo Ogai mar obila yor kojolo Gilbert Masengeli kod ketho mar chayo doho kendo rem chope nyime kaka donyo chao chike. Jang'ad buche Lawrence Mugambi kagolo ng'eto ewi wachno ogolo chung' ne Gilbert Masengeli nyaka koro lure kod katiba mata pise mag piny owacho. Masengeli oserem chope nyim doho nyadi uchiel bang' doho chike mondo mi ochop ma oko leo. Walter Nyambaga nitiere kod ler. Mana dweche ariyo kende kaka Ogai mar obila yor kojolo Gilbert Masengeli koro do chomo ng'eto mare mar twech tich abich juma manyien. Mane kaluwore kod gino ma doho wacho ni Masengeli orem luwore kod chik manyo doho golo ne mondo chope nyim doho. En wuon mar duoko penjo mar jo Kenya dek manyocho make gi jok moyangore kaka obila to nyaka sani pok oyude. Having found the first respondent, acting AIG, Acting Inspector General of Police, guilty of contempt, the court is now free and ready to take the explanation provided by the DIG, since there is no more impediment to the hearing of the matter, the finding of contempt having been made, after an opportunity to punch the content having been extended and not taken. Jang'ad buche Lawrence Mugambi okoni nyade uchiel Ogai mar obila yor kojolo sebono chope nyim doho, kendo mano en ataro mar chik kata katiba mata ya pise mag piny owacho, kendo duono teko mar doho mani kod ting' mar rieyo kama idole katiba e pacho ka. If these are the great matters of importance of the nation, taking pictures and attending shows, then obeying court orders, while the nation is watching as three petitions are still missing, as this case will set the tone for all the missing persons that we are still trying to uncover. A failure to appear in court pursuant to a duly issued summons amounts to a direct contempt, particularly where the opportunity to appear has been extended and ignored. This is willful disobedience that undermines not only the authority of the court, but the supremacy of the law and administration of justice generally. Jalupo Ogai mar obila yor kojolo liud lagat mane ochope nyim doho e lo Gilbert Masengeli oyudore madiny kendo kone nengang'. Masengeli owuone ma doho ne dwaro. Magi timore ka Gilbert Masengeli kod komisonas kanyakla kod komanda mag obila bade ma yo wuok chieng' mar Kenya nene kod romo mar arita kwe e county ma Wajir. People don't appear in police stations when summoned by police officers because they fear police officers, but because that is what the law requires. So, my Lord, I invite this honorable court to make no mistake at reminding the respondents that we respect those officers because the law elevates them and clothes them with authority. We will ask the court to do two fundamental things: to convict the holder of the office of Inspector General of National Police for contempt of court. We need to obey court orders. Court orders must be obeyed at all times. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Doma